Kamara marama intie en nonro mar Oboke okinyi masani en chieng' tich abich en Friday. Oboke adek mantiere kaendi gin magweko kaka pile madhe Standard, Oboke madhe Daily Nation kod Oboke noendo madhe Star. Kaka pile adwa luome, kaseluome ibro winjo ni ang'o giri mantiere iye kanyo mondo mi bende itemane yud mari. Oboke madhe Standard wach mantie ka, now Sakaja faces arrest for forgery. Maneler mantiere oboke ni endi, the embattled Nairobi senator was last evening in the crosshairs of an international criminal investigation over its degree certificate, with the Ugandan officials demanding proof of its admission to Tim University. Even evidence he paid tuition fee and his transcripts. In Nairobi, the Directorate of Criminal Investigations confirmed that Sakaja and officials of the university were under investigation for transnational crime. Sakaja sani kendo koro wach ni lokre matek ahinya nikech koro weche go ma ok gin adier mag weche mag degree mare mane kaka en. Ka wadhi nyime en ni koro sani endi jago ma ochung president bilongo ni Wahiga wacho ni obro mako jogo magin COVID billionaires don't she uses some of the in the region of failing to for and to unit browse mane wach mantiere kanyo. Fuel subsidies gobble up 67 billion, says Juma. Maendi wach makoro ne owachre kanyo endo ni koro piny owacho osegolo omenda madirom bilion 67 ma oketi mar konyo kata reso nengo mag mo. Ruto eats out at Raila over dubious degree. Ruto wacho ni Raila nigi degree manyawawa, koro nyaka wach ni degree ne endo mare no ne kanye. Raila be nyaka koro gol certificate ne mar degree. Koro chomo kuma koro tek. Ani koro Ruto wacho ni Raila be gol certificate ne mar degree piyo piyo. He challenges as a presidential candidate to produce his degree certificate. The first storm over academic credentials of election candidates was talked a notch higher yesterday when Deputy President William Ruto challenged his main rival as a Umoja One Coalition presidential candidate Raila Odinga to produce his university degree. He even dragged the Ugandan president from Prime Minister's bus. The DP was clutching on and charging was shelter of those with questionable there's someone with a certificate that is not known. It is as a presidential candidate. He should tell us which school did he go to, who were his classmates, what did he do, who were his lecturers. You all cannot answer all these questions. Then you tell us that he has a degree. What degree? Dr. Ruto asked. Raila koro mondo nyis Ruto giri joma nosomogo jopuonjre university ne gin ng'ano giri mondo mi koro ji ong'e no somo kanye no somo ang'o mane wach mantiere. Raila to kalore kod papers mantiere godo en gi master's degree mano ende mechanical engineering. Wanjigi suffers blow as committee dismisses application. Wanjigi koro sani endi koro en wachne urumo gi kanyo okobi chung nikech koro na wachni oonge koda kabura mora mora wach chung mare no endo. Sama koro wadhi nyime kaendi ni weche mag tuke en ni Mbappe confused by political and economic pressure. Mbappe koro okodhi Madrid kendo mane wacho sani koro Mbappe wacho koro kendo koro okodhi kendo achiel kachiel nyaka Madrid. Oboke Mother Standard, the next first lady. One of these respected women, a preacher, high school teacher, flight attendant, and judge, will succeed Margaret Kenyatta as first lady. A supportive role to the president, we explore who the wives of the presidential candidates are.
Ida Odinga ma en japuonj. Nitiere Ann Ngumbuini, wife of Wahiga Mwaure, is a judge in the Employment and Labor Relations Court. Beko nangeni jaod en judge. Nitiere jaod wa Jakoya miluongo ni Mila Lee Chetam, Maendi, an American flight attendant. She married Professor Wajakoya at a Family of Faith Christian Church in February 2017. In February 17th, 2020. In Phoenix, Arizona, in the United States of America. Maendi jawad Wajakoya ikoro ntie Rachel Ruto, mabende ene jawad DP Masani endi. Margaret Kenyatta bende ntiere kanyo. Koro kumine ma oluongo nyingigi mane mabro bedo ni en miyo mabro kao thuolo mar mikai ma otelo kata maduong' e pacho kaendi. Mago weche mantie kanyo, wachno nyalo some ahinya e weche gi to Oboke ndi mar 7 koro ketgi kanyo. Ida Odinga Oyo was born in 1950. Oh, Ida Nonro 1950, huh? Graduated from University of Nairobi with BA in Education, Hons in 1974. Worked with Teacher Service Commission from 1974 to 1992. A graduate teacher in Kenya High School and a senior education officer. Met her husband Lolwe Odinga at the University of Nairobi. At some point, raised her children single-handedly when Raila was detained in 1982. Rachel Ruto, married to DP Ruto, holds Bachelor of Education degree from Kenyatta University, known for her short natural hair and simple dressing styles, founder of Joyful Women Organization, known to be prayerful, and her Masters of Arts from Catholic University in 2011, has been married to DP Ruto for close to 31 years. Served alongside DP Ruto in evangelistic team while at the university. Instrumental in her husband's campaign, often seen by his side. Mila Lee Chetam, and she's an American and lives in the US. She is an air attendant. Professor Jakoya said in a recent TV interview their children live in the UK. Not clear if she will join her husband on campaign trail. Professor Jakoya describes her as my #1 supporter. Her Facebook account shows she visits Kenya several times and tours places such as animal parks. Lady Justice Anna Mwaure, appointed judge in Employment and Labor Relations Court in 2021, holds Bachelor of Laws degree from University of Nairobi, holds postgraduate diploma from the Kenya School of Law. She is a Master's Communications graduate at Dista University, class of 2005, has 2 children. Third child died on April 14th, 2022. Maneka koro mine maburuchung nitiere achiel kachiel. Ruto backs and battles Sakaja in degree round. Mago eko ibro ng'iyo kanyendo achiel kachiel. Koro Kenya Kwanza be wacho chako bedie mang'eny. Show as coalition contract. Kenya Kwanza affiliate parties demand. Sani koro joma nitiere Kenya Kwanza dwa mondo nyisi into ere kaka ne gidonje gini. Gidwa ng'iyo into ang'o mane ji owinjore achiel kachiel. Mano e wach mantiere kanyo. Maparo ni koro bako wang'a e oboke ni. Nkikende Oboke ma The Pulse. Sani Pulse aneno riyo gi mano ma en The Standard gite gintiere. Kidwa na The Pulse nyalo ng'iye kanyendo achiel kachiel. Entiere kanyo. Ber. Premier League ne osechak keti nyoro, mano endo koro wang'eni koro ochakre tarik 6 dwe mar 8 kendo Liverpool biro tugo ko tim ma Fulham mane wach mantiere. Signings madongo mosetim sani kod Liverpool kod Manchester City en mano endo Darwin Núñez kod Maendi maen Erling Haaland ma koro gin strikers gite. Mano e wache mantiere. Sama bende no kaendi Roberto Lewandowski chal ne biro Chelsea. Mane wach mantie inside Raila's cabinet, a dream cabinet maye koro joma iparo ni nyalo bedo e piny owacho kaka jotend migepe e piny owacho mar Raila. Kalore kod Star gima wacho ni Azimio boss has publicly asked supporters to allow big wigs in his campaign team to work with him at the national level. Mane wach mantiere kaendi joma nitie gi kaka Peter Kenneth, Oparanya, Kalonzo, Martha, Matiang'i biro dugo kende sirikand Raila.
Obro kapo ni gira ilo kadho mano could be mano kaka gipange open matena patch josta Charity Ngilo, Joho Hassan, Jomu Sheru, Ongwae, Sulaiman Shabal, Salikos Gay, Peter Munya. Mano e wache mantiere kanyo endo. Koro wache no pange joma moko wache ni pod biro bedo kanyo manyingi. Kaka iparo ni Dipogi Ngilu Health, Eugene Wamalwa be dhi duogo Agriculture, Peter Munya Eugene Wamalwa Defense, Peter Munya Agriculture, Hassan Joho Lands and Physical Planning, National Treasury Planning, Manofu Wycliffe Oparanya, Kalonzo Musyoka Chief Secretary Cabinet, Martha Wangari Karua, and Deputy President CS Justice and Constitutional Affairs Magwewe Chairman Tiere Kanyo. Ngokendo matangbeno makawanga kaindi na nikoro weche ko mag siasa integrity papers questions magi weche makoro nitiere kaindi mondo mi ong'eni to ang' madibedie kang'io weche mag tuke kaindi. It's never over. Mbappe must have changed dreams, says Real Perez. Pani Madrid ne dwaro Mbappe ahinya to koro Mbappe ochako sign kendo deal gi PSG ma 3